Nyajongi angipenjaga jeri Nyajongi angipenjaga jeri Achingora mukunyisaga jeri wachako Achingora mukukonaga jeri Tutina penji kune mama engo Ulwando siepa kipenjaga jeri Barnabo Ulwando siepa kipenjaga jeri Ulwando ramo kikonaga jeri Yudore mane Radio Ramogi, Radio namba 1 en radio mami puonj makare madongo ganda weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi mano bende makelo wae saa 7 wang'e mar odiechieng'. Ramogi Radio, Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni to mokwongo magi thund weche mabende waikoni gi lak sechegi. Ng'anyo mar jotije mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology ochopo odiechienge mar 2 kawuono. Nyasi mar iko nyadendi majagini 20 mabende nochiel gi magina e kinde ng'anyo mar paro odiechieng' Sabasaba dhi nyime kaunti ma Kirinyaga. Komachielo bende ni jago moro kaonge mane ok owuon bang' nego wuode majagini 4 tok miye sum e kar dak ma Buruburu e sub county ma Nakuru Town East. Machiegni ng'anyo mar jotije mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology ochopo odiechienge mar 2 kawuono. Jotichgo mabende oting'o jokanyo mag riwruok mar UASU kod KUSU ne obago ng'anyo ka bende giywago weche mag okumba mar thieth ma ok dhinegi maber. Jojamulo nigi ler mathoth ka ok kaunti ma Siaya. En ng'anyo manochakore nyoro ka jagoro mar riwruok makedo ne ratiro mag jopuonj mbalariany e bade ma Jaramogi Oginga Odinga kuno Dr. Francis Odundo ywak ni ok giyie gi okumba mar thieth ma omigi gi sani. Mbalariany mar Jost otamre miwa medical cover maber. Jo osebedo ka chandre ka dhi hospitende ti iriembogi ne cover ni ok ti. Jo osebedo ka chandre ka dhi hospitende ti wacho negi ne cough syrup yada Honda cover ni ok kony. Cover ni kata ma dialysis ok kony nikech wacho ni pre-existing conditions ok covered. Koro emomiyo kawuono ng'anyo mondo wang'is jotelo mbalariany ne wakwa mor gi cover magimiyowa mar Kenya Alliance. Cover ni ng'enyo osiptende ok dware. Ng'enyo osiptende ose reject kuonde moko kata towns moko kidhi oonge kata hospital kata achiel. Giywak ni kopogore gi bedo ni okumba mar thieth no sani ok tie thoth osiptende, bende en okumba ma koro pimo negi thieth kuom ranyisi ni ok ginyal yudo thieth mar nengo mohingo Sh8,000 e odiechieng'. Wacho ni cover ni kidhi hospital tikoni ni cover ni limit ni samoro en Sh4,000. Sh4,000 kineno daktari kende Sh2,000 osedhi. Modong Sh2,000 nyathi dhang'o. Hospitende moko kidhi tikoni ni wanyalo mana thiedhi diriye dwe. Ing'ata achiel, inya thiedhi riyo tineni kawuono kituo to kiny chak idok. Dwe no kinya bed matuo kendo. Ilema ne kik bed matuo. Koro mage gik ma hinyowa. Ka Hosea Ngoje mochung' ne riwruok machielo midendo ni Kudheiha ywak ni gisetemo chiwo ywak gi to ng'at madeo onge miyo koro gidwaro ni okumba mar thieth no ruch oko eka gibiro dok e tich. Ok wamor gi kaka management marwa osetemo loso wachni kech wasetemo bet kodgi, wasetemo wuoyo kodgi nyaka na wachni ne chakre. Wakonogi ni medical cover magimiyowa ni rach. Chien kanyo ne wan kodgi nok gidhi kodwa maber. Koro wakoni wan oko ka wadwaro ni wachni mondo walosi e yo mapiyo manyalore mondo wadogi tich. Koro cover ni wawacho ne management ni duokuru gini orach, ng'adeuru oko wachak manyien. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Nyasi mar iko nyadendi majagini 20 mabende nochiel gi magina e kinde ng'anyo mar paro odiechieng' Sabasaba dhi nyime e kaunti ma Kirinyaga. Jacqueline Nyawira ne ochiel gi magina e kar dak ma Githurai e boma ma Nairobi. Familia mare wacho ni Jacqueline ne tiyo e kar dak ma Githurai 44 to kare mar tich ne ok oyaw odiechieng' Sabasaba no. Gimedo ni ne giyudo lipot e wi tho mare kowuok kuom jatende mabende nonyiso gi Jacqueline nochiel gi magina e kinde mabende nochung' e balkoni mar ode.
Huyu mwenye ameaga ni mtoto wa ndugu yangu. Alikuwa huko Nairobi lakini hakuwa kwa maandamano. Sasa watu walipokuwa wakienda hivi na hivi alipigwa risasi. Katuma kwa DCI huko Kasarani, wakataa kutusaidia, wakatuambia tuende mahali alishutiwa huko Githurai. Na wao pia wakatuambia unless turudi kwenye tulipewa OB. Jago moro kaonge mane ok owuon bang' nego wuode ma jahigni 4 tok miye sum e kar dak ma Buruburu e sub-county ma Nakuru Town East. Obila wacho ni mae notimore tok gwandruok ma bende jagono nobedo godo kod min ode. Jagono moyang nyinge kaka Dennis Michael Nthege ne onemo gik ka bende nokawo wuodeno e skul kar saa 10 mar odhiambo. Ka jirende jagono koro wacho ni jagono kod min ode ne osebedo ka gwandore kinde ka kinde. Lakini ilikuwa tu ni family issue, alafu mjamaa wakamkosana na bibi akarudi kwao hapa Machanga, Paul Machanga. Kulingana information na timu mzee alienda kachukua mtoto shule, sasa ndio amekuja kufanya hiyo unyama. Ni tu no firstborn wao pia mapipi wani hiyo. Me just a family friend tu. Hapa kumekuwa na hizi several cases but hii imetoshock. Juu jamaa jana ametoka na mtoto, amempeleka shule na alipomtoa shule jioni, mtoto akiwa tu bado tuna uniform hivyo, alimfunga mkono nyuma akampatia dawa, kisha yeye akajihang. Inanuka kama dawa ya mende hivi. Alafu kisha yeye mwenyewe akajihang, akawacha hapo note ya kwamba ilikuwa ni anashuku mke wake nini anahusika katika mapenzi ya nje. So akasema kwamba nimekuacha dunia, endelea na wanaume wako. Yeye na akajinyonga. Juu hata mtoto bado ako na uniform ya shule inatoka nao jana jioni shule. This guy anafanya kazi town. Achije aboro mabindi tudo kod ketho mar wang'o tesendo bila mama wego e county ma Homa Bay tarik 3 mar dwe mar 7 higani. Odiechieng' ma kawuono koro biro ng'eyo kapo ni biro wegi thuolo kod rambun kata oyo. Achijego nyicha ne ochopo e nyim jal bura Richard Koech e doho makawa chieng' tarik 15 mar dweni kama ne odonjnegi kod ketho 3 kama oting'o ketho mar njore. Jal bura ne ong'ado ni burano ibiro winjo kendo odiechieng' ma kawuono ka achijego nomedinegi e od ang'ech ma Kamiti Maximum Prison. Achijego gin Kennedy Oluoch, Nicholas Otieno, Tofik Owiti Mohamed, Michael Omondi Opiyo, David Bill Clinton Otieno, kanyakla kod Robert Ouko Abala, Samuel Ouma Odhiambo kod Eric Obunga Osumba. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo jagoro mongirore migawo mar arita mar oganda Joseph Montari oseyo kweth makwedo piny owacho mabende sundo mondo jatend piny William Ruto owuog e apisi ka wacho ni kom mar jatend piny ok en mana mar dhot achiel kende. Montari mabende ne lose kinde nyasi ma Sidha Yanga gedo mar klese e skul primar ma Nyabi Kongori e sub-county ma Kuria East wacho ni Ruto osetimo chenro mag dongruok mathoth ahinya e pacho kae kendo onego miye thuolo mar bedo jatend piny kendo e yiero mabiro. Sisi hapa Nyabi Kongori ni wasihi, maana bila William Ruto hiyo klasi hatungejenga. Si William ndio amenipatia kazi, tunaona matunda, tena tumtupe sisi. Kwa hivyo sisi tukae na William Samoei Ruto. Hao hiyo ndio tunakufa na yeye. Tati Kibaki alikuwa kwa uongozi, aliambiwa one term. Uhuru alipoingia aliambiwa one term. Wakati Ruto ameingia toa tena. Kwani hata mimi sinaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Kwani hii imetengewa watu moja tu peke yao? Montari wacho ni chenro mag dongruok ma Ruto osetimo nenore lela kokwayo oganda jo Kenya bende koro mondo ndikre ne okumba manyien ma thieth mano masha mondo migi yud chenro mag thieth e yo makare. Wazazi mshike hii kitu inaitwa SHA. SHA inafanya kazi. Kama hauna wewe umekaa hapa na una hiyo kadi ya SHA, please enda jiandikishe. Malaria hapa kwetu ni mengi, unaenda hospitali alafu unatibiwa. Moko kuom riwruoge makidone ratich oganda wuok oko masiro paro mar dwaro ni piny owacho obag twak mageto nyayo weche mag nek ma oyaye pacho ka rochruok mag arita kod ng'anyo makinde ka kinde. Magi ne giwacho kata bang' paro mar dwaro bedo kod twak makama ne thuolo mokalo tamore nyuolo olemo. Joja oko nigi ler mathoth ka kaunti ma Mombasa. Tunataka
kuona mama mboga awe represented. Sisi kama CSOs tunataka kusikia sauti yetu huko. Hawa majenzis pia tunataka waone kama wamekuwa represented na sauti yao iko huko. Mano Betty Sharon man jatend riwruok makedo ne ratich oganda midendo ni Collaboration of Women in Development kasiro lwedo wach bedo gi twak makata kamano koni nyaka to nywandi e pach Uganda duto. Watu wa biashara, administration, alafu political parties, kila mtu awe ameletwa kwa meza, na sio kuletwa tu kuketi kwa meza, kuletwa kwa meza na kumake decision. Kwa sababu mambo mengi inaendelea, na vile Kenya inaendelea hatutaweza kupata suluhisho bila masungumuzo. Kanioloso Mombasa, Betty koni enayanga ni oganda mathoth medo mana hinyore kaluwore gi midhieche mantiere pachoka mapokorakro godo kaka winjore. Kila watoto wetu wakitoka wakienda barabarani wanawawa, lakini kama kuna masungumuzo watoto wetu watawawa mpaka lini? Mara amekuwa kidnapped, mara mtu amekuwa tortured, mara nini. Sisi kama CSOs pia tunapata shida saa hizi kufanya kazi, hata kusungumuza. Unasungumuza ukiangalia ni nani anakusikia. Ukisungumuza ukitoa sauti usiku hautapatikana, na hatutaki kuona kitu kama hii kiendelea kwa Kenya yetu. Tunataka masungumuzo. En wach mane osir lwedo gi Suba Churchill motelo ne riwruok makedo ne ratich oganda midendo ni Kenya National Civil Society Center, mabende koni piny owacho onego kuong non gimomiyo twak makamago osebedo kabuogo e kinde mokalo. Truth, Justice and Reconciliation, Ndung'u Land Report, masuala ya BBI, Building Bridges Initiative. Masungumuzo haya yako faulu kwa sababu haikupata uungwaji mkono na taifa kwa jumla. Kwa hivyo tunasema ikiwa tutafaulu wakati huu katika masungumuzo ambayo yamependekezwa, inastahili tuhakikishe kwamba kila mtu awe mshiriki wa kisiasa, awe mshiriki wa mashirika ya kijamii, viongozi wa kidini na madhehebu mbalimbali, wote waunge mkono masungumuzo hayo. Janet Molo enapisa e riwruok midendo ni Pwani GBV Network. Tunastahili kuhakikisha kuwa tufatilizie yale ambayo yalishaungwa mkono hapo mbeleni, na tuweze kuangalia kila hatua ama kila jambo ambalo lilitolewa ambalo linafaa kujadiliwa limefatiliziwa, na tukue na kikundi ama komiti ambayo inaweza tusaidia kuhakikisha mambo haya yameweza kufatiliziwa, yameweza kutekelezwa ipasavyo. Kwa sababu hiyo ndio itatusaidia tunapokuwa na majadiliano, tuwe na jambo ambalo tunaweza sema kuwa swala hili tulilizungumzia na hili limeweza kutendeka, hili bado tutafuatiliziwa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, An George Aoko. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Jatenda duond bura mar DCP Eugene Wamalwa, DAP Kenya, Musainya DAP Kenya Eugene Wamalwa koro kwayo duol mabende tayo yiere pachoka imano IBC mondo ne yiero maduong' mabiro mar higa mar 2027 ota e yo makare kende yo mabende biro bedo mabende onge kod ng'ikruok moro amora e pachoka. Kowacho ni oganda jo Kenya koro keto geno gi duto kuom duol mar IBC mabende ncha ka obedo kod jakom manyien kanyakla kod commissioners manyien. Mane mabiro kelo wae giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak sechegi to magi thund weche mabende ne waikoni. Ng'anyo mar jotije mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology ochopo odiochienge mar 2 kawuono. Nyasi mar iko nyadendi ma jagni 20 mane ochiel gi magina e kinde ng'anyo mar paro odiochieng' Sabasaba dhi nyime kaunti ma Kirinyaga. Jago moro kawo ngimane oko wuon bang' nego wuode ma jagni 4 tok miye sum e kadak ma Buruburu e sub county ma Nakuru Town East. Watuje koromo kanyo saa 8 koso chiko ne weche manyine yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuche koro gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. E tuke mag Nyanza Regional Junior School Soccer Tournament, tuke manyotugoro odiochieng' manyoro en ni pool A manyogo Jaramogi Oginga Odinga Stadium, Karapul JSS nodhi amodhi gol 1-1 gi tim mar Isipe JSS. Eka Isipe JSS ochako lo gol 1-0 gi Orogare JSS. Karapul JSS bende odhi amodhi gi Orogare JSS. Kae pool B manyotugore Mula Primary School Grounds, Nyabondo JSS nolo tim mar Kiendege JSS gonde 8-0. Kae Tanindo JSS
ochwado tim mar Kiendege JSS gonde 5-0. Nyabondo JSS nodogo dhi amodhi 0-0 ga Nindo JSS eka tuke mag semi-final ligo kawuono Jaramogi Oginga Stadium kama Oragore JSS biro tugo ga Nindo JSS kaito Karapul agocho gi Nyabondo JSS. E weche mamoko ni jagoro mawuok mar kamati mar Olympic e pachoka Francis Mutuku okwayo kidienje duto manche ne opiem e laro kombe mag nok kata laro kombe mag nok e yiero mokalo ni mondo mijori wigi kanyakla mar tayo kamati no ero maonge ywaruok. Mutuku manche notieke thuolo mar 2 e laro kom mar nok ne tok Shadrack Maluki owacho no wuok e kamati no ero gi nyadhi maduong' mokalo bang' tiyo kuom higni buora kowacho ni dongruok mar kamati no inyalo mana yudi kokalo kuom tiyo kanyakla e kind jotelo moyier. Now it's one team. It doesn't matter which side of the people came from. It's been a great pleasure serving the National Olympic Committee, serving Commonwealth Games Federation. It's been an utmost pleasure working with the team service. It's been a great pleasure competing against the New Dawn. It's given us a lot of pleasure. It's been a good time. Nowacho bende ni yiero mosekao kinde mokalo noero en yiero mabende biro par kaluwore gi bedo ni notime yor kwe kowacho ni gima duong' sani en wich wil gi mago mosetimore kinde mokalo kendo tiyo kanyakla mar nyayo tim mar Kenya mar Olympic. It was a bit untidy toward the end, but I believe that's all in the past. Now we move forward as sports people. We move forward as people who believe in the sports movement, the Olympic values of friendship, of respect, and of excellence. That's what we'll be going by. E weche mamoko bende ni jaloch mag tuke mag rugby Kenya Harlequins okawo sei ma jotugo 19 e sechegi mag ikore ne siro loch margi mar Kenya Cup. Kweth mar jotugo manokaw gi tim Nero oting'o kanyo Felix Ochieng mawuok Impala, Emon Owako ma kod Jojo Uma, aduto mawuok Nakuru RFC, Kelvin Moturi to gi Franco Wuor, aduto mawuok Mwamba RFC kod Owen Otieno mawuok Strathmore. Mamoko kuom jotugo mokaw bende agin kachiel gi jatugo mawuok JKUAT kamoting'o Rogers Odundo bende mar Mount Kenya University kachiel gi Derek Shimenga kod Simon Ochieng. Alex Omondi kod Dexter Injera bende donje tim Nero kowuok e Northern Suburbs eka Deodora Wawire to gi John Obiro kawuok Shamberere Vikings kachiel gi Joseph Odongo mawuok Catholic Mons to gi Joseph Mwamba madonjo kowuok Kisumu. E weche mamoko bende ni jatugo mar Cameroon Brian Beumo odonjo e tim mar Manchester United gi mor kowacho ni kano tin norwako mana jezi mar Manchester United maerien bang' winjruok bedo e kind Manchester United gi jatugo Nero ma jahigni 25 ma bende donjo e kweth ma joloch ndalo 20 mag lig maduong' ma pacho kago. Ong'iewe kuom omenda maromo £65 milion maromre gi $87 milion mag Amerika ka bende inche nologo nde 20 kuom tuke 38 mag lig e season mokalo ne tim makoro wuokie Noero. Tottenham bende koro ne dwaro jatugo Noero to kata kamano wachore ni Manchester United nomedo chwalo lwetgi momiyo ne omigi thuolo mar kawo jatugo Noero. Tottenham bende koro manyo jotugo mamoko manyalo kawo thuolo mag jotugo magi mosewuok ka sani koro giwacho ni gimanyo jotugo mawuok e pinje mag Jerman kaachiel kod Hispania. Magi weche tuke an Milton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Saa 7 okalo dakika 18 tiende ni roda boduogo kang'o romo saa 8 gi saa 9 kobokelo weche manyien e machuok. Kae to koromo saa 10 mar odhiambo to bokelo ni weche manyien adimba gi tiendgi gi kukugi kaka gitimore kuonde magitimore kod seche magitimore. Mano romo nyisiri thuolo wa mar bedo studio serumo. Kata romo kikisudi wa weye lodo mabeyo sana lwet kasuku Rafael Wodi Nyachula ogwel kamin mare odhita ye chendo ma Don't Say Tuesday edition. Kanya sach kori timori takinywa chakwa tem kendo ticha dek sangwene wange kao kamano to saa 12 mar odhiambo Ramogi TV kamwa penjo laktar. Kawuono wadwa penjo laktar ang'o wan kod Professor Osur. Professor Osur dhi wuoyo weche mage ma chenro makik bai oriti masane. Osiepo miti chini yako yuki, osiepo
campus. Joshua, mtoto wa London.